macho yangu ikabaitenda unazama deep state pena. Nikaingia kwa mkahawa. Mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikarudi kwa simu, nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo, hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna, iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects, so ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri, utaielewa. Lakini with the time, the more unacheza, the more unapata experience na unajua jinsi ya kucheza. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Anadwaro nutim na gimoro achiel kae. Kawuono ibiro chamo chiemo modiochieng' e odgi Joka Gil. Ikrine piny mopong' gi mor, nyero, gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiri uri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Minolep mara en nengo nanga nenore ni ng'eny ngang. Bedo gi osiepe gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi. Ngani? Ngani tar maka jokenya to tenge to yudo mogo. Utalama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Rosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama nasikwiri ni okan mama ukicheki lunga gi nyingno ero. Mama nyisi riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma uwinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Malamu lungani Ninja the Entertainer. Lungai DJ Smollett le principal de la rumba. Kwa mga jwa ngo wacho ni tudri kodwa chengeso ka chengeso kwa kelo ni chendro mar tiede. Chakre safaga chia nyaka saa achiel odhiambo. Kuma okelo ni thum mobedo piny motimo. To ye
kanyo bakin jangono mar Juma. Nakwara Mogajwang kumotingo Madilu System, kumotingo Zaikona Galanga, kumotingo Joski Kiambukuta. Keso kwa ngeso, wangisi nango. See you there. Una aventure ngogo Chris. Osaurenya kura Mogajwang kamoro nitie odiochieng' makawuono matarik 24 dwe mara abich ma bende wakelo ni weche manyien mag migago. Odiochieng' makawuono kaweko ni weche mathoth ahinya. Sa oseromo sa 7 mar odiochieng' makawuono weche mag migago chako sani. Mokwongo wayudane thond weche. Jatend piny William Ruto medo siro chenro mar tero obila ma pacho ka e piny Haiti. E romo mare kod jatend piny Amerika Joe Biden. I think if you want to solve the problem, but he's still out there saying he belongs to a different political party, the people of Siaya will not allow me to go into that negotiation. Governor Siaya James Orengo wacho ni ok onyal tiyo kod jalupne William Oduol ka Oduol to singo dhi mbele kod tije nyaka giko. Jodak ma Kanyaboli e kaunti ma Siaya ywago nok mar pi maler kata bed ni gidak e dho nam. Machiegni nyakoro Mogajwang winje kendo ne weche manyien mag migago odiochieng' makawuono kama iko ni weche mathoth mabesi jo kar kae tinyalo yudo lendo ne achiel kachiel kakalo e mbui magwa mag Ramogi TV e Facebook kacha yudo Ramogi TV ka YouTube mantie Ramogi TV Kenya yudo e mbui mar X @Ramogi TV KE ka weche manyien bende inyalo oro ote machuok ikono yudo ayo machal nade mano SMS line wa maina riede ka uchiel nono oroto kae to bayin kuno ni yudo gi kain kanye yo machal nade gi jok mage to pachin bane kotene kod weche makamage hata e weche manyien odiochieng' ni makawuono nyinga Cleophas Oloch jakisumo kanya kwar ma okeo nyaka chisango machiegni. Jatend piny Kenya William Ruto e okang' machielo siro dwaro mar piny Kenya mano mar oro obila mage maromo 1,000 mondo mi odhi okonye nyayo kwe piny Haiti. Ka oloso kod jofwambo e romo mane okelo kanyakla jatend piny Amerika Joe Biden e kar jot ma White House e boma ma Washington DC, Ruto ne olero gima ochuno piny Kenya mondo mi oro obila mage pinyno mag Haiti kata doko ni nok mar arita pod osebedo e gwenge mopogore opogore ahinya mag nyandwat ma hoho mar okak. Sharon Ong'ao nigi ler mathoth. Koloso gi jofwambo, jatend piny William Ruto ne ni kama tek mar lero ne piny mangima gimomiyo piny Kenya oro obila e piny Haiti kata bedo ni nok mar arita kwe osebedo ka neno e gwenge mag hoho mar okak. Ruto wacho ni chenro mar nyayo kwe oseket makare e gwenge mag nyandwat mar hoho mar okak. I made a commitment to the people of Kenya to sort out insecurity in the North Rift. I have followed that with action. As we talk, there are 3,000 military officers in the North Rift, 2,000 police officers in the North Rift. We have renovated the first 15 schools and completed. We have reopened 20 schools already that were closed in the North Rift, and that exercise is ongoing. Jatend piny omedo lero ting' ma piny Kenya nitiere godo mar nyayo arita e tong' mage
kaachiel kod tong' mag pinje mamoko maoko. We have made tremendous progress in making sure that we create security at home, but that does not take away our responsibility. Even as we were deploying troops and policemen in our own country, in North Rift, to sort out the banditry problem, we still deployed 1,000 troops to DRC Congo, because that is our neighborhood. We have 5,000 troops in Somalia, because equally that is our responsibility. And Haiti should not be an exception. Jatend piny America Joe Biden opoyo dwaro mar piny Kenya mar oro obila e piny Haiti. Komedo ni piny America biro siro obila go. You know, I'm very grateful for President Ruto's leadership here, multinational effort, but Kenya's willingness to really lead this matters. You're not the only country, but you're leading this effort. And there's going to be U.S. forces not on the ground, but we're going to supply logistics, intelligence, and equipment. Matter of fact, some equipment has already arrived. And Kenya is stepping up with police, and other countries plan to do as well. The United States is going to support the collective effort here. And of course, Kenya won't be going it alone. We're working with Congress to provide $300 million to MSS mission and an additional $60 million for equipment assistance. And we've received and are continuing to bring major contributions from other partners in as well. Magi duto te timore tok piny Kenya oro obila maromo 200 jumanie piny Haiti. Okang' mabiro tok winjruok mane piny Kenya oketo e dwe mar 7 mar higa mokalo mar oro obila 1,000 mondo kony e nyayo kwe e piny Haiti. Sharon Ongao, Ramogi TV. Kamachielo, keny mar siasa e kind Gavana ma Siaya James Orengo kod jalupne William Oduol ne ochopo tielo mogik bang' Orengo nyiso od bura ma Senate ni osiepe kinde kod Oduol osekethore mok nyal los. Orengo wacho ni onge kaka onyalo duogo tiyo kod Oduol bang' Oduol wacho ayanga ni en jakanyo mar duond bura mar UDA. Korka kore, Oduol bende ne onyiso Orengo ni keny margi mar siasa e kaunti ma Siaya biro dhi nyime nyaka yiero mar 2027. Kata tek kata yot, kaka jafwa marwa mar siasa Chris Owino lero, Orengo ne oyuago ang'e kuom rem winjo siem mane omiye kod ogaye mar ODM Raila Odinga e wi gwelo Oduol kaka jalupne. Auka mar siasa mar Hurricane e kaunti ma Siaya ne onyono ondamo 252 e kilomita 1 bang' Gavana ma Siaya James Orengo nyiso komiti mar od bura mar Senate ni osiepe kinde kod jalupne William Oduol osekethore ma okalo alosa. We will proceed with the presentation and maonge bagni kata pondo, Orengo ne owacho ni chenro moro amora mar temo kelo kwe e kinde kod William Oduol en ketho sa nikech mare kod Oduol oserumo. The reason why I'm saying is beyond repair. My own party leader called a meeting where we were all present with all the MCS, all the leadership from Siaya, and all the elders that he's referring to. They were called to that meeting. He was present, and this was very early days, and my party leader pleaded to him that he needed to go slow. But those interventions did not yield any fruit. Gichir maonge mbalawang, Orengo ne ochung e koke ni onge kaka onyalo tiyo kod William Oduol bang' Oduol wacho ayanga ni oseriwore kod duond bura mar UDA. Orengo lero ni jodak ma Siaya mane oyiero gi kanyakla kod Oduol e otiko mar ODM nyalo duoke pacho poni oyie matiyo kod William Oduol bang' Oduol donjo e duond bura mar UDA. But I think if you want to solve the problem, but he's still out there saying he belongs to a different political party, the people of Siaya will not allow me to go into that negotiation. They will not allow it. Okay. Both of us will be gotten rid of if I try that. E gino manenore ni amen mar siasa e kaunti ma Siaya dhi landore nyaka e yiero mar 2027, Oduol bende ne ogoyo kore ni okobe gwetao ka othiero ni kata ogai mar ODM Raila Odinga
bende tiyo kod jatend piny William Ruto. We have seen political formations and shifts. Of course, our party leader, Raila Amolo Odinga, is continually with President Ruto. Enyim komitino ma otel ne kod Seneta ma Wajir Abbas Sheikh Mohamed, Oduol ne oseotend Orengo kuom mae jorit mage, tuono apisi mare omenda mambalang', tame yuoro e romo mag jotend migepe, kaachiel gi tamore miye tich. The governor, after unsuccessful impeachment, completely blocked me from any county activities, does not delegate to me any duties, has instructed executive members not to deal with me. Orengo kata kamano ne onyiero weche makamago kaka weche ma onge korgi kod atachgi. The deputy governor was assigned specific functions, coordinate implementation and execution of special programs as assigned by the governor. Orengo ne omako dho jokanyo mag komitino bang' wacho ni William Oduol ne otemo moko e tije mag gavana e kinde mane odhi chung'ne ogai mar Azimio Raila Odinga e bura mar kwedo yiero mar tend piny mar 2022. And when I went back, I think he was expecting a reversal of role that I would be the deputy. In fact, he said, Orengo, you have got a very big name. You help Raila Ukoju. I'll help you up Chini. And the story of the camel was repeated in Siaya. I found myself out of the tent and my deputy right inside the tent. E ranyisi mar Ayowagange, Orengo ne onyiso komiti mar Mohamed Abbas ni kata ogai mar Azimio Raila Odinga ne omiye siem ewi paro mar gwelo William Oduol kaka jalupne motelo ne yiero maduong' mokalo. Including my own party leader, he told me you are making a big mistake. Big. In fact, the issues that we're experiencing now, I go through sleepless nights because Dr. Guru here told me, you're making a big mistake. My own party leader told me you're making a big mistake. It didn't take 2 months. The real issues are the political issues, which are there on the ground, and when you go there, you will just feel it. Komitino koro chano limo kaunti ma Siaya e chenro mar temo hapgi e kelo theke kind Oduol kod Orengo, kata odoko nigi bende ne giyie ni chenro ma kamano dhi bedo safar mar twenyo got. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Archbishop Ole Sapit okwayo piny owacho mondo mi obi kanyakla kod jood bura mondo mi omi jo Kenya thuolo moromo mano mar nono paro mar chik omenda ma higani kendo okaw pachgi ewi paro mar chikno koloso e kinde yawo ayanga kanisa e kaunti ma Samburu oseyo piny owacho kuom medo ne jopiny pek ma yume tiel gi mago mag osuru. Jadolo mamoko mane otene osiro parono ka ginyiso piny owacho mondo mi omanyane yo machielo mar medo yuto mare mopogore kod medo juogo osuru kuom jopiny. Jaod bura ma Samburu West Lesuda Naisula ne osingo biro gi keto thuolo maromo mar loso wachno e od bura. Itasambaratisha maisha ya Wakenya ambao serikali yetu pamoja na wanabunge wanaojalidi sasa na wasifanye hii kitu inaitwa public participation kama kitu ya kuwekwa kwa makaratasi na PR na maoni ya wananchi haichukuliwi maanani, kwa sababu mwaka uliopita tulichangia pakubwa, hatukuona maoni ya wale walichangia ikiorodheshwa wakati walipitisha ile mswada ya mwisho iliwekwa kama sheria. Tutakuwa naangalia ni ya kwamba tusiendelee kuwafinya wa Kenya sana. We've really squeezed them, and especially the middle class. Hawa ambao ni mwalimu, ni daktari, ni nurse, wale watu ambao wanajitolea sana kufanya kazi ambayo yuko na payslip. Kwa sababu majority ya watu ni watu wa kiwango ya chini, watu ambao wanang'ang'ana kwa maisha. Tafadhali tunaomba serikali iachane na mambo mingi ambayo inahusu ushuru ya kuleta mpaka za mikate. Kama chielo, piny owacho opuoyo ka gigoyo erokamano ne jopiny mane odar mano e genga oche ahinya mago ma aora ma Nairobi mane gidake mano e kinde ma koth mapek ne medo chwe pacho kae
kendo ne keto ngimagi kama rach. Yangore ni familia maromo 40,000 manigi ji maromo 181,000 iye osedar kendgi ka giwuok e alwora mag aoche ma Nairobi River, Mathare River kod aora Mangong e kind mamoko e kaunti ma Nairobi. Sirkal bende olero ni gisechopo singo margi mar chiwo $10,000 ne jogo mane pi oula odaro kaka yorno mano mar neno ni giyudo udi ma gidakie ka gidar. Bende yangore ni anyuolagi biro yudo thuolo mambele e yudo udi ma nengogi ni piny kata affordable housing ma itayo gi sirkal. Kwa ukembagi matimore kaunti ma Nairobi nyakoro mag jongo aranga ni matimore kaunti ma Siaya ta nyakotene kod ng'anyo mag jopuonj mag junior secondary. Jopuonj mag junior secondary mawuok e kaunti ma Siaya wuok oko kendo kono piny owacho kokalo kuom duol mandiko jopuonje tich TSC mondo mi oriembgi e tich ka ndikogi e yo maungirore otamogi. Kotelni kod japuonj Emmanuel Akendo ne gibago ng'anyo e apeyini mayudore e boma ma Siaya ka giwacho ni doho marango buche jotich kata labor relations ne oseng'ado ni ndiko jopuonj kaka interns en ataro mar chik. Gikwayo TSC mondo mi omi ng'eto mar doho luor kendo ginyiso sirkal mondo we loko ng'egi kata we loko negi tokgi e kinde ma somo to chung' e skunde mag JSS. Omiyo TSC options are adek. Number 1, omiwa pesa wa mano kobedo kochulowa for the last 16 months. Number 2, omiwa tich mar permanent and pensionable. Number 3, koko nyandiko wa to giwewa free gikaw tijigi odhi kwa diek ama waponju kanye asembo. Ok nyaketo ni wana internship michulo $17,000 to tich tilando imiyo ji gi MPs. Wadwaro wach ne jonyuol ni onge gima ng'ama dhi mbele. Nyithindo dhi skul to dhi matugo to dok dala. Kendo wany TSC ni ok wadog e skul nyaka giluwe mag chik mar doho manogol ni nyaka giwuo kodwa. Kapok giwuo kodwa ok wadogi. To kendo wuoyo mwa giwuoyo kodgi en mana ni gicompensate. Gichulo wa kuom kinde mane wasetiyo e gachiel gi nus e yo moko winjore kendo gindikwa e yo moro moriere mongirre. Wawinjo ka jomoko go dhoggi ni gimor gi kaka koro mogul sani koro thagre ni wacho ni wago le kidi. Wabro go le kidi nyaka kidi no golnwa kata pi. Mogul's power. Machielo weche mag somo podi kata bed ni piny owacho oseketo tenge $24 ne chenro manyien mago mag siro somb jopuonjre e mbalariany. Jotend jopuonjre e mbalariany mopogore mawuok e konde mag pacho kae wuok oko mar kwedo chenro no ka giwacho ni ok ne onywandgi e chenro no ka ginyiso luoro margi ni ola nyalo tweyogi. Ne gitwak e romo mano kelo kanyakla migawo mar somo manobar migawo mar somo kod jotend jopuonjre mawuok e konde mopogore pacho kae. Jatatije mar Universities Fund mano Geoffrey Monari odok ne chenro no mar siro jopuonjre somgi e yore mag omenda ka owacho ni chenro ni biro dhi nyime maonge deo wang'. Bende osingo marango ywak ma jopuonjre ne ochwalo. I want to appreciate the fact that the State Department of Higher Education has or acknowledges the role of evaluation of this funding model. And another thing that I want to address, it is an evaluation, meaning a policy will come to an effect, will be implemented very soon. It is going to become now a policy. But we're here to ensure that now the government officials, or rather the government, won't sit somewhere comfortably deduce that student leaders were okay with this funding model. We're here to say that it is ineffective and they must relook into the ways. The model is not working. It is frustrating our students even more, and we would like if the organizers, they listen to us student leaders. They are supposed to evaluate it even further, and if possible, they should quit it. The previous model was, the funding was based on, number one, we were funding universities, not students. Number two, we were funding students based on differentiated unit cost. Currently, we give them scholarships, so we removed the differentiated unit cost. We're only funding third years and fourth years DUC.
The other concern is was the level of funding. We have increased the level of funding for the students because, for example, the upkeep help was giving, now students are given full the upkeep, and those are the concerns that we are looking at. Weche mag thieth kod ng'anyo, jochiw thieth kata clinical officers mane kaunti ma Murang'a oramo ni ng'anyo margi biro dhi nyime nyaka sirkal ne winj ywak magi. Weche mamoko mag ywak ewi mago kagi ne choro apisas go elemo kendo medo omenda mabalangi kinde magitiyo kangi magini kamarach kata risk allowance. Kotane kod jagoro margi maduong' pacho kae George Gibore ne giromo kod gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata kama ne gitwake weche moko mokwako ng'anyo margi kagiketo geno koro ni dwachgi biro chopo kare. E romono ne giwinjore ni gavana ma e county no biro ndiko clinical officers manyien maromo 170 e kuonde thieth mopogore opogore e county ma Murang'a. Hatujakubaliana juu ya wao kulipa pesa zetu zile tunaita ruzuku za health risk allowance ambayo tuliongea mwaka wa 2021 tukakubaliana. So hawajaweza kutimiza. Leo hii tunawadai deni na tunasema dawa ya deni ni kulipa deni. Lingine lile ambalo hatujakubaliana ni kwamba kuna wale ambaye ni wahudumu wa afya ambao wameitwa jina ya UHC ama wahudumu wa afya kwa wote. Tunasema kwamba lazima wawekwe katika kandarasi za kudumu na walipwe malipo ambaye yamezawazishwa na wenzao ambao wako katika kandarasi za kudumu. So ni maombi yetu makuu ama ni demand yetu kwamba serikali lazima ikutane na haya ndio tuweze kurudi katika kazi. Gwenyruok e paro nyobedo ewi kwan omenda mawinjore pogi ne sirkal mag county. Komiti makelo kanyakla od bura mar Senate kod od bura mamalo pok ochopo e winjruok ewi ni to winjore ochwal omenda marom nade. Kaka jafwambo mar Walter Chambagalero, jod bura dwaro ni counties omi pok maromo siling bilion 395. Mano e kinde ma senators dwaro ni obed bilion 415. Nyim komiti mar od bura mokelo kanyakla od bura mar Senate kod od bura mamalo, komiti moyiedhi mar kelo thek ewi kwan mar pesa mowinjore chwal ne counties e komenda mar 2024 2025. Komiti no orem chope winjruok mar kwan mar pesa mowinjore chwal ne counties kaka pok mag pesa ma sirkal mamalo owinjore chwal ne counties mabiro konye dongruok. Chair and the vice chair. Jakom komiti no Ndindi Nyoro okoni maromo bilion 395 e pesa moneno ka budget mar Kenya nyalo kendo chwalo ne counties. Our request would be this: we reallocate the 4 billion that we had already granted the counties freely in the BPS, even without mediation, because we had a case with the Council of Governors. They decided, yes, add, but don't add other shareable revenue. That brings us to around approximately 395. We can then start to talk from there. We see whether we are agreeing. If we are not agreeing, then we adjourn. Kata kamano, Seneta ma Migori Eddie Oketch to kone komiti no ni counties owinjore oyud bilion 408 kalore kod ting' mag dongruok magin godo. I think it will be good if, as a Senate, perhaps we consider, taking out the non-discretionary expenditures, such as the housing levy issues, as well as the community health workers, out of the budget of governors. And then if we do that, then we can meet around 408 billion. So why can't we think about that number even as we go? E cholo paro mag poko pesa madhine counties, e wich bar maduong'. Ka Seneta Mohamed Chute okone komiti no ni mondo sirkal odin rode mag mibadhi to omenda nyalo medre kod 20% pesa madhiromo counties tich makare. If we reduce corruption, chairs, honorable chairs, if we reduce corruption by only 10%, we are going to get 391 billion. Romo no chan bagi kendo chieng' wuok tich kopone gi nyalo chopo e winjruok ka duol mar CRA mochung' ne pogo omenda mag counties to ne osegolo chung' mare ni bilion 396 ema nyalo yudore. As a leading proponent of devolution, and because I'm personally, for personal reasons, I'm going to be a governor in the near future. So, but more importantly is that
we are all Kenyans and we need devolution to work for the benefit of our people. Governors, to dwaro bilion 450 kabende biro paro ni magitimore kinde ma jalup jatend piny Rigathi Gachagua yande mucho mbaka mar 1 man 1 shillings ne oganda jomasawa. Resources are about people. The whole issue of resources is about people. The more you are, the more taxes you pay. And it goes without saying, the more taxes you pay, when it comes to sharing, you share more. It cannot be a constituency like Roiro, ambaye iko na watu almost 800,000, inapewa similar amount ya CDF with a constituency iko na watu 14,000. Is it fair? We want equality and equity. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakoro mojangi kanyo wakaoyo mokuongo e chenro mar migago weche thoth ahinya mapod iko ni kar ka kik idhi mabor kete mar Ramogi TV. Discover the beauty of Amboseli at All-to-Kai Lodge with 30% discounts from View Travel. Enjoy a 3-day safari from 25,000 Kenya shillings inclusive of transport. Wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Have breakfast in the bush with sunrise as your backdrop. Enjoy guided nature walks in the park, go bird watching and experience wildlife through game drives at Amboseli National Park. Immerse yourself in the Maasai way of life by experiencing the culture, food, dance, and heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. I'm telling you guys, this new Showmax app is on some next level business. Oh, it's mad. I know, man. All Premier League games live. 308 games on my phone. Good quality. Outstanding. And you can even adjust your data settings. Let's say you're somewhere where the network isn't so good or you're using data bundles. Bro, you can pause, rewind, and press play. So, bro, if you missed a game at the beginning, you can still watch it from the start as long as you tune into that game before it ends. 500 bob a month. How many beers are those? It depends with what you're drinking. Check out the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. In the battle against pests, it's time to strike back. Raid Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Dial *487*3# to get this song. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV.
Machiegni kina nyakoromo gi jwang' weche manyien dhi nyime weche manyien mag migago yudleno ne chaka achiel podi kokalo mbui kod duto te mag Ramogi TV. Weche manyien wadhi kanyo e kaunti ma Nairobi kama iyudo ka ne jotimo ohala Korogosho ne obago ng'anyo ka giywago chenro mag muko kata mag muko stondegi ma giuse kod jaket mwandu ma giwacho ni omuko kanyo kor ot mano ma oger negi e kind sirkal mar Uhuru Kenyatta e kinde mag corona. Pinyo maduong' en ni magipenjo kanyo ni en ang'o mane olokre ka ne gin kanyo ka ne oketgi kanyo kod sirkal to kawuono iwacho ni lobno en mar ng'ato wuon. Gilero ni mano en ageta ma osebedo kanyo mar loro chirono mag osebedo ka giuse kuom higni mohewo 40 nyaka sani. Gikwayo jatend piny Kenya William Ruto kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja mondo miyo kongi adieri mar wach kotenore gi muko makamano. Giwacho ni apisas mag obila kod askeche mag kaunti ne ochung' kanyo kinde ma muko ne dhi nyime. Na today in the morning tulikuta ubomoaji mkubwa sana unaendelea mahali hapa. Tumekuwa na changamoto katika hii soko kwa sababu kuna watu ambao wako hapa ambao walikuwa hapa hata wakati wa COVID na wakatolewa wakati ule, na saa hii hata mkiangalia pale juu mtaona kuna ofisi iko pale ambayo wamejenga, na hii shamba kulingana na vile tunajua ni shamba ya serikali. Sasa imekuwa imenyakuliwa na watu ambao wanaitwa makatels. Sisi tuko na swali moja. Serikali ilipoweka hii ukuta na ikawatoa, serikali haijaauthorize hii ukuta bado ubomolewe, na wamekuja wameanza ubomoaji. Hii shamba ni yetu, ilibomolewa mwaka 20. Tumefata kotini, tumekatia sisi kwa sababu iko na title, kuna sheria yote tuko naye. Waragana matimore kaunti ma Siaya, Rio mar pi maler osekelo achiedh nade ne moko kuom osekelo achiedh nade kod kionko e chuny familia mohewo 200 mawuok e gweng' ma Kanyaboli kaluwore kod chido mar pi mano mayudore ka dho wath mar Kanyaboli e sub-county ma Alego Usonga ka koro chunogi mar nyiewo pi maler. Giwacho ni nengo mar pi masani bende oidho ka moko kuon mine ok nyal yudo omenda mano mar nyiewo pi maler kendo keto ngimagi e andaki. Mano ka weche mathoth pod ntiere kar kanyo. Ang' wawinja ne sigane ka chunogi mondo mi nam nyaka gior nam ma nyaka iye mondo mi giyud pi maler ka koro ginyiso luoro margi ni le mag pi kaka repe nyalo monjogi. Ondamo maromo kilomita 16 kiwuok e boma ma Siaya wachopo e dho wath ma nam Kanyaboli. Kae mine oting'o ndope lwetgi kendo gichiko nam mar umbo pi kaka pile. Onge mar pi maler minyalo modhi kod timo godo tije mamoko mag udi en achiel kuom achiedh nade mokwako ogandagi. Gino machunogi mondo giyor nam nyaka iye mar tieko riyo mar pi maler. Sida wani waseyuak e higni mag tin kata ni higni 40 en sida mar pi. Wachandre pi makineno pi mitwomo moting'o luko kod chuodhi iye kitedogo pod ikawo pi pod ichungo pi ka ang' ni modh pi. Kata kama diluokro kima onge, kata kaka wayud pi modho onge, kata pi tedo wan wachandre malich Kanyaboli ka. Kaluwore ni moko kuom minegi sani ndalogi osekadho kendo ikgi oniang'. Chunogi mar tuomo pi e lak nam ni mar ok ginyal donjo kama tut. Kata kamano, pi ma gituomo kayo chido, gino maketo ngimagi kachiel koda ka mag nyithindgi kama rach mokalo. Wagore piny, sama wan wadhi pi wan wagore piny. Igori piny bi kwang', inyalo kata tho kuro. Nikech pi idwani law pi chuny nam, eka ni yud pi mitedogo. Maka kilawo to onge. Ani ng'ano mano lawni. Bukata mabati chuo iye, buyath mwamno thuo chuo iye, osikogo i piny pod pi miselawo miyudo jakendo pukre kendo ichaki doka doka. Kata odoko ni nam ni kodgi machiegni kamano, onge ber mar pi ma giyudo, ni mar kata nengo mar pi ma ginyiewo kuom ji mamoko bende sani oidho. Gino momiyo kata joma chuo e gweng'ni koro wuok oko mar chodho dho wadhni gi lwetgi. Kubachiel, siling 25 kubachiel, to miya poko high school. Kani ni nyiewo pi kubachiel od kiny, idwa ni ted kode. Nikech maluoro wach mar yoro pi gini kaka wayore malichni. Kibiri kulo kata ibiro kod pi gi lewni 2. La moro nitie miye ma yoro pi,
La moro ntie mani rwaki wuok. Pigno to ngwe makichopo go yamani yot dio tadio. Ni la rupi, ni yorupi menyithindo dhi modhogo. Kata kuwa modho pi, twala oyoru kadenge. Mamano en gima ok duber. Ka wan jodak maka ikuru wanyiewo pi siling 100 kata 50. Jodak gi nyiso luoro margi ni tuo mar nyaldiema kod tuoche mamoko mikelo kod pi mochido nyalo gore kuomgi kendo muochnegi. Moloyo to e sechegi magioro nam mar manyo pi maler. Kata le mag pi kaka repe bende nyalo monjogi ka koro gikwayo sirkal mondo donjre wachno mondo giyud resruok. Ka imod nyalo lingre buthoe, wahia nyalo lingre buthoe, en kama rach kabisa to ka ema giyude ka source of their livelihoods kaka rech kod gik mang'eny. Wa atandi rangi wa urwach mar likanyabul. Mondgi madho pi madiyogi. Wahia madho pi madiyogi. Wahia thagre cholera gibedo exposed to a lot of cholera. Wan Kanyaboli ka wathagre ni pito onge ng'ama nyalo parowa. Wan no vitu wabune wagik. To wabende kata kandalo migo kura wagomna kura. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Riwruok moro ma ok mar piny owacho midendo ni Pamoja Self Help Group e kar chung' od bura ma Lego Songa ochako chenro mar pidho yien e sikunde mano ka gigeto rakre kod midhiero mar alwora. Jalup jagoro e riwruogno Samuel Opel wacho ni ka okalo e chenrono gichano pidho yiende e alwora makono ka gigeno mar biro konyo kendo kanyo kod kethruok mar alwora masani omedore ka ne oloso kanyo sikund primar ma Una. Jakom mar riwruogno Lamek Gode opuoyo sikunde kaachiel koda ka loch gwenge kuom bet ong'ala mambele ahinya e siro chenrono ka olero ni gichako kod sikunde 10 mokwongo. Wadwa dhi pidho yien kila skul ka skul nyaka wapidh yath. Gimomiyo wabiro gi paro mar pidho yath ni wafwenyo ni ng'eny jowa ok ong'e ber yath. Ji mang'eny neno yath ne na maka gi bao to wigi wil ni yadhno loso alwora. Koro we are doing it to actually maintain the beautification of our environment, and also we've come to realize ni kawan gi yien mang'eny wadhi bedo kod reliable rainfall mabro konyowa kuonde ka kuonde. Mar ariyo yath nigi benefits mang'eny ma it is known to waepuka wan ka jopiny wiwa wil. Koro kawuono mondo mi Pamoja Milele obed gi thuolo ni yano pidhi gweng' mathoth. Wachako gi skunde 1, kwa dhi skunde wadhi chiwo informations no ni jonyuol. Kata ka gintiere mieth gi nyathi ka nyathi make sure no pidho yath achiel kata yien 2 mondo mi yadhno kosedongo mobedo maduong' to chieng' moro no konyo obro uso nyalo yudo kata buge ne kanyo onyalo yudo kata mana kalambe kanyo ok onyal koso gimoro amora modwaro. Kora watemo himiza nyithindo mondo mi opidh yien momiyo uneno ka wuotho e skunde mondo mi nyithindwa gi wapuonjgi kaka ipidho yien to gi kaka irito yien. Gima gitimo en gima wapuonjo e CBC syllabus mar pidho yien mondo warit alwora, wapuonjo nyithindo mano en gima kare kendo ni kare kaluwore kod somo manyien miluongo ni CBC. Nyamreche pa pacho kae nyaka sani osendiko miere maromo milion 7 pacho ka. Nyaka ne chenro no chaki kaluwore kod jagoro e migaono mano mar ngima oganda Mary Mudhoni. Kamano bende gisechopo ne jo Kenya maromo milion 25 e udigi kendo mano koro medo jiwo chenro mag thieth ka gichwalo thothgi e osuptende ne yudo thieth kata chenro mag thieth makare. Mudhoni wacho ni gimedo siro tije nyamreche e chwalo thieth mokwongo ne jopiny komigi masinde mag pimo sukari, blood pressure kaachiel kanyakla kod konyo e chiwo chanjo kwayo jo Kenya mondo mi orwak chenro makamago. We have our CHPs here. I'm really happy with the work that is being done on the ground. And across the country, our CHPs have been able to register about 6.5 million households. That's a translation of, if you have each household has about 5 people, then that means we have been able to register more than 25 million individuals, and that is really, really commendable. They have been able to refer people with high blood pressure to the health facilities. They have equally been able to refer people with hypertension. They have been able to distribute tablets that we will for tropical diseases like worms. They have equally been able to distribute tablets for water, to clear the water. Kaunti Moma Bay jopith
Kiche County ma Homa Bay koro dwani migao mar pur kod pith e county no oyangi pith mar kich kaka achiel kuom yore mag yuto mana kaka giyango kendo siro chenro mag pith mamoko e county no. Jopith kich go ka okalo kuom riwruok margi mong'ere kaka Homa Bay County Beekeepers Association ywak ni kit pith magitimo no ok osebed kanyo ka ideo kendo ojwangi maonge sir magiyudo mar ting'o malo pith magitimo. Coordinator mar jopith kich e county ma Homa Bay Samuel Oyugi okoni sirkal mar county no poko miyogi sir manyalo konyo e bero chenro mag pith mag kich kaka itimo ne pur manie sectors mamoko. Giwacho ni bedo gi pith mar kich poko yango malong'o kendo miyogi pek e chenro mag pith. Gima kare kendo en gima nyalo konyo oganda kifamilia e chulo school fees, weche mag medication gi gima nade minyalo gombo ni mondo itim. En venture maber kabisa. To wan gi chandruok kaka farmers e bwo karwa mar Homa Bay County. Kich farming ni poko be identified kaka gima nyalo konyo oganda. County government poko miye teko. Sirikal mamalo bende poko miyo wateko. Ne wakwayo sirikal mar county mondo konywa kaka an the coordinator. I'll coordinate everything mondo mi jowa oyud konyruok. Kana gombo to nachako bedo ang'wen gi ka timo harvesting to golo na kilo 7 kendo 7 24 mano which means ni kila achiel wauso Sh1,000. Koro mana 24,000. Koro ayudo kaber anyalo chulo fees. Koro gima agombo ni kaber to wayudo support ko e county government mondo miwa support ma wanyalo medo godo gigewa mag pidho kich sanduge nikech getin. Koro ka wan gi sanduge 10 mano which means ni wanyalo yudo Sh70,000 sama watimo keyo. Nyakoro mogi joang'ero kamano kuom kite kar ka mane terowa yweyo mar ariyo ka ogero kamano kane jogi duto ma osebedo ka tude kodwa achiel kachiel kokalo e mbui mago. Ajigo Kulo wacho ni oruga seme weche manyien chopo na yo makare ka Rico Ronald wacho ni owinjo makare kan Nairobi kae wacho ni weche chopo na yo makare. Benson Chicharito Kayole Nairobi aneno maber. Kotieno Tony Blair wacho ni Nyaingu Village Ramogiti Villar kabisa ka Mungu Abel wacho ni noaka entiere Rongo kama Gambo Atiso huko Ramogi Ler kendo chenro yo makare wacho ni wantiere kar ka achiel kachiel. Abdul Malik mana Abdul Aziz neno waka entiere Stuttgart Germany oyudo ayo makare. Wanigi Elias Sulwe Makobala tuned from Ugenya Ukwala Ramogiti Villar sana. Tony Saka wacho luo chenro rafiki Woodley Gala Kobiero Jaligala Kobiero asedonjo kaka pilani chenro. Maurice Ochieng neno waka entiere live medoro otego ngakoni mathoth mapod biro kawaseka yo masani kikidhi mabora. Are you ready to turn your Skiza tunes into cash? Dial *487*3#. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza tune, Skiza Chapa. Terms and conditions apply. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100. Kaliwa hiyo 100 nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100. Kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa. Akaniambia, "Daddy, toa hiyo usiache toa." Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mahali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi
Alafu na mjengo wangu kidogo kidogo ambao nilikuwa nimeuanza, Aviator ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo na namba yako ya simu. Na kusort. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki, kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt. Eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari. Mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Miyo makwedo paro ma okare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni anabiro ng'iso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny ka manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ikri ne piny mopong' gi mor, nyiero gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiri uri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en, nengo nanga nenore ni ng'eny nga. Bedo gi osiepe, gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, uno ng'ani? Ng'ani tar maka jo Kenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari, nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. Arwaki ni machiegni nyaka Ramogi jwang' weche manyien pod dhi nyime kar kae koro waiko ni mathoth ahinya mapod bende medo luoni kar kae. Machiegni kwan welo matimo limbe pacho kae kawa e pinje maoko kod welo malimo kuonde rito le mag bunge kod kuonde timo limbe mamoko ne omedore higa mar 2023 gi kwan oganda ma tiyo gi wuoth kod mwandu ma igolo e pacho kae ka itero e pinje maoko bende nomedore. Ma en kaluwore kod nonro ma otim kod duol matimo nonro e pacho kae, Kenya National Bureau of Statistics, ma bende oyango medruok e njore mag mbui mikelo gi medruok kwan oganda matiyo gi mbui pacho kae. Lydia Okeyo nigi ler. E report no mogol gi duol mar Kenya National Bureau of Statistics, kwan welo matimo limbe pacho ka omedre gi 35.4 nyaka 2.1 higa mar 2023, ma okelo medruok e kwan welo matimo limbe kuonde rito le mag bunge gi 43 ka welo matimo limbe kuonde timo limbe moko bende omedre gi 27.9 nyaka 1.1. Nondo no bende onyiso medruok e kwan oganda matiyo gi mbui gi 5.8 e higa mar 2023, medruok e kwan simbe ma igoyo e pacho ka gi 13.4, kwan oganda mondikore mar tiyo gi yore oro omenda ka itiyo gi sime odok piny gi 600,000 ka kwan mar omenda ma ioro e yor simo omedre gi 19.9 nyaka siling 5.5. Timbe njore e yor mbui bende omedre
gi milion 700 e higa mar 2023. Kwan mwandu ma iting'o e yor gach reru omedre koya e tan milion 6.1 e higa mar 2022 nyaka tan milion 6.5 e higa mar 2023, ka kwan oganda ma idho gach reru mar SGR omedre gi 14.1 nyaka 2,729. Kwan oganda matiyo gi pewe ndeke omedre gi 9.2 nyaka milion 12.2, ka mwandu ma iting'e meli bende omedre gi 6.2 nyaka tan milion 36. KNBS bende oyango ni kwan nyamburko manyien ma ondiki omedre gi 20 nyaka 119,205 e higa mar 2023, ka kwan masiche mag apaya bende odok piny matin ka oya masiche 9,976 e higa mar 2022 nyaka 9,960 e higa mar 2023. E sekta mar gedo, kwan oganda ma ondiki e tije gedo omedre gi 1.9, kwan simiti ma itiyo godo e gedo kata kamano odok piny gi 3.1 nyaka tan milion 9.2 e higa mar 2023, ka kwan apeyni ma olosi bende obedo kod medruok ka oya e kilomita 22,400 nyaka kilomita 23,000. E mwandu ma ilose pachoka, sukari ma iloso dok piny gi 40.6, chako medre gi 19.2, math mopogore opogore omedre koya lita milion 579.5 nyaka lita milion 580.5. Ngano omedre gi 5.2, mokwon dok piny gi 2.2, simiti odok piny gi 1.8, mabati omedre gi 10.7, ka nyamburko ma ilose pachoka odok piny gi 2.7 nyaka nyamburko 13,106. Wuoth e apaya ma Garissa, Nairobi orochore bang' oula ywero kendo ketho apayano. Jo ohala ma kono ywaka gi wacho ni mwandu gi ne okethore bang' oula ywero apayano kendo miyo gi lal kaluwore ni nok ginyal ko mwandu e chichnigi mopogore opogore. Ma ne otimore kendo ne ochuno jowuoth moko mane temo ng'ado apayano gi tiendgi kata doko ni pi pod ne okwako apayano. Jotelo mawuok e gwenge dwaro piny owacho mondo mi okony e kedo gi midhiero mikelo kod oula ma ywero apaya kendo rocho wechegi mago mag wuoth kendo mag timo ohala pile ka pile. Hapa inaweza tokea maafa ingine, watu wapita na mguu. Sasa mgonjwa alikuwa ameletwa hapa, amepitishwa na mguu. Kwa hivyo hakuna namna ingine, lakini tunaomba serikali wawe haraka iwezekanavyo hii njia itengenezeke. Hiyo ndio maombi yetu. Tumesema ya kutosha, lakini naona watu wanalegea kabisa upande wa serikali, hasa waziri wa barabara. Tunataka hii kitu ikuwe haraka sana na watu wasaidike. Nimetoka Garissa, nilikuwa naelekea mkutano Nairobi, lakini yale nimeshuhudia kwa hiyo maji, kusema ukweli sioni kama nitapita tena hivyo. That's a very risky experience. Wallahi Mungu atusaidie. Naomba hivyo tu. Hapa bila ilivyo si mzuri, kwa sababu saa hii boda tufanyi kazi vizuri, tunasumbuliwa na serikali. Kwanza ni gharama kubwa kwa wale wafanyikazi wa Garissa, kwa sababu mizingo ikifika hapa Mandoko kufika Garissa inatumia gharama the same na mahali imetoka. Sasa wananchi wanaumia. Sasa serikali tunaomba mfanye haraka kwa bidii muweze kuja kutengeneza njia hapa ili watu waokoke. Sasa hii ni mwezi mmoja imeisha na hatunjui tufanye anje. Haya, hiyo kanyo Nyasaye mondo konygi apaya kethore, weche mamoko pod ntiere kar kanyo. Koth medo chwa bede akicha kata kwa timo ohala kata kwa ne wuoth e apaini mopogore opogore. Kambi mar rego rabuon ma Getonganya mayudore sub county ma Kuria West county ma Migori thembo nikech midhiero mathoth ma okwako chenro mage. Jatend migawo mar pur e county ma Migori Lucas Musenda wacho ni jopur mathoth ok dwar chiwo rabuon ne kambino nikech yore mag chudo. Musenda wacho ni jopur dwaro ni ichulogi kata ka pok okaw rabuon, to mano chenro ma ok nyalre kod piny owacho. Jatend migawono kata kamano owacho ni giwuoyo kod joket mwandu makoro biro nyiewo rabuon kuom jopur kasto chiwo ne piny owacho. Realities of the market that we must align to. The market out here is that our farmers expect to pay. You pay on delivery. A farmer delivers you a bag,
and you immediately pay. Government cannot do that because we have procurement procedures that we have to play by, and therefore we are trying to get a midpoint where we are going to get a strategic investor who will partner with the county government of Migori. Then they can be able to put those kind of mechanisms, because for us as government, we cannot pay a farmer on delivery. In fact, farmers actually expect to be paid on the farm because that is what the brokers are doing. Nagoro Mogejwang, mai koro gin weche mag tuke.